Obila marachuonyo North e kaunti ma Homa Bay timo pedha ne jago moro ma itudo gi ketho mar nego wuode ma jahigni 4 e odgi mantie Kendu Bay otieno manyoro. Komanda mar obila marachuonyo North Lydia Pateye wacho ni giyudo report kowuok kuom min nyathino kalero ni nyathine nyonegi e ot. Nek makamano yangore ni nyotimore kinde mamiyono nie dukane mantiere boma Kendu. Nonro ma obila oyudo lero ni nyathino nyonegi kaito kodonget kanyaka sani chich nitie ni nyo dhire ma ogoyo wiye korot magikone notho. Obila lero ni nyithinde jagono mamoko ariyo bende nyoni e yot kendo neno kaka nyo inego nyawadi. Nyaka sani pod iluwo wach madichuono kata ndache ka mabende kaka jatend obila noloso kodwa e yor simu. Child had reported to our police station of the assault. Officers wakaenda huko. He's a minor, he's 4 years. Walipata mtoto kama amerapiwa na blanketi, alikuwa amekufa. What we gathered on the ground is that the boy was assaulted by the father and akasababisha injury. Alihit mtoto kwa ukuta, akakose injuries on his face. So mwili wake ulikuwa unatoka damu kutoka kwa mapua. So by the time our officers wanafika, the boy had already passed. They were not able to arrest the father because he escaped, but the minor body was taken to Ngendia mortuary. The suspect is still at large. Alitoroka immediately he realized that the boy is normal. Bado tunamtafuta.